Kenya manyien nang'o miyo od bura oluongo romo kata sitting margi madhi bedo odiochieng' makiny chieng' tich abich ok bed ga ok githoro bedo ga e od bura chieng' ni chieng' tich abich en ang'o otimore ma giloko schedule ma kamae mochopo ni koro kiny twak nitie. Iwacho ni en expectation ni jatend piny Kenya dipo ka olando nying jalup jatende kata jalupne mano jalupne odiochieng'no makiny to mano bende twak madhi ber nikech doho bende ochiwo chenro mopogore opogore. Gini gima mirito ne ka ite ni maraboro mano ka gintiere karka ka onyalo yude e ite maraboro gazet mar Daily Nation kanyo kama entiere. Idno kleo gi mang'eyo kata weche mag thicho oko mag jalup ker mana kaka oboke ne fuono ni. Ing'eyo ni weche gi nochakore marach e mbui ka jomoko kata jood bura mamoko ma bende wang'eyo pacho kae nowacho ni wige ariyo ma ji ochako to ka chaka ni to wach ni ochakore to kendo sani bende mana kaka iwacho idhi bedo gi twak. Ang'eyo ni nitiere chike mag od bura confidentiality kata wechego mag rito moko kuom nonro mondo kik liekre kapok sa oromo. Gima ng'eyo ni kaka nochakore ni ang'o momiyo jood bura gi oluongo romo mano moyiedhe special sitting tich abich. Ido ka ji mang'eny nosechako wacho ni romo dhi bedo wige ariyo idhi chak twak. Jomoko biro chako ni odhi kamano. Koro gima nyalo wacho sani nyaka gi sani kleo kine romo ma kama endi luongi to maling'ling nosechako fuong'ore kowuok e mbui. Jotelo mamoko wacho we kawuono idhi bedo kodgi kaendi mondo gimbe giwach kendgi giwegi. Kata kamano gima nyalo wacho gi sani ni jo Swahili wacho ni gimiwacho nitiere to koonge kata ka entie lisemwalo lipo na kama lipo laja. Koro kane en gima nitie to entie to koonge but obiro. Omiyo koro warita ne tich abich en mana odiochieng' tok kawuono wadhi nenane to gima nyalo wacho nyaka gi sani weche gi kaka nosebed kifuongo gi motelo gitimore achiel bang' machielo. Omiyo romo ni kata ana nyalo kete duonda wacho ni gima wanyalo expect kata gima wanyalo geno kowuok kuom twagni en dhi chwalo nying jalup ker manyien. To warito neno no dhi wuok kanye mondo mi nikech jomoko wacho ni ker masani temo luwo siasa mar ker mar ariyo pacho kaendi Daniel Toroitich arap Moi mar ne temo keto jogo mawuok masawa mar piny Kenya kik wuo e dwol achiel. Warito neno ni to kochwalo nying to dhi wuok kanye to gima an godo gadier ni nying to biro manyien. Aya nitiere piny ka jaod bura ma bende ok ondik nyinge kata kamano wach no bede House Business Committee nitie penjo mopenjo kendo omedo lero kowacho ni en gima ni ayanga ni odiochieng' makiny jood bura dhi bedo notified officially mar deputy president nominee mano chieng' Friday mondo mi gichak the approval process kae to bang'e iwacho ni mae gimomiyo romo ma kama dhi bedo. En ang'o momiyo romo ma kama inyalo luongi odiochieng' machalo kama? Mano penjo ma openjo kalore kod gazet ni mondi kae kod David Mwere mano mar Daily Nation kendo en gimoro ma jotelo mopogore opogore bende osebiro ka oting'o jatend Wiper Kalonzo Musyoka ma penjo romo ma chieng' tich abich ni to en mane. Owacho ni chuno mondo nyaka gilok kalenda margi gi amend kalenda margi mondo mi ginene odiochieng'no chopo kare. Kata kamano en gimoro mirito ni to nochopi nodhi nade e kinde weche mamoko ma pontiere. Samoro ang'eyo ni to bin koso giluor ni gini kik chop giko dira nikech kiketo gini nyaka giko dira to king'e gima nyalo timore e kind tich abich ngeso Jumapil nyaka wuok tich. Koro aneno nikech twagni nochwal tich ang'wen apani nikech eno ka sani kata kisomo wechego mindiko injo ka ji penjo to syllabus ni ringo matek manade. Tadier iro ka sani twak pod dhi e od bura manene go beni kana special sitting kata romo moyiedhe ni kana iluongo to nego beni luonge tok od bura ma Senate timo ng'eto mare to ma kata ng'eto pok orumo to already oseluonge to jaod bura bende mawacho ni kik luong nyinge to bedo House Business Committee. To House Business Committee ing'eni ema pango wechego mag twak midhi chwal nikech gin magendiko twak duto madhi to gichwalo iluongo ni speakers panel for approval mondo mi obi e floor of the house matieni already gin gi clue gimidhi chwal kapok otere speakers panel mondo speaker approve obi e floor of the house. Koro kogole kamano wanyalo wacho ni adier atamalo maduong' adiera ni e iye. Nyakolo mojo nitie achiedh nade moro mantiere e gazet ka e ite mar ariyo
iwacho ni jopuonj maromo 314 maonge tich manyo tich mago maromo 46,000 mano TSC nolando thuolo mag tije machalo kama. Tiende nang'o kama ntiere kar kae. Mano ite mar ariyo e gazet mano mara Daily Nation. Ntie kwano moket kar kanyo, ntie mar primary, secondary kod mano mar junior secondary. Kama gintiere kar ka. Wanene kwan makamagi ni to gin mage. Mana piny kar ka ineno kwan gi. Jopuonje maromo 6,000 mago vacancies mantiere. Applications mano yudre kar kacha en 93,000 646. Secondary man jopuonje 450. Vacancy mano mantiere. Kwayo mano 76,600 294. Junior secondary mabende nigi manyien mantiere pachuka. Vacancies kata thuolo mano landi mantiere romo 39,550. Jok manoro kwayo kanyo romo 144. Kanye kama thuolo go ntiere. Oganda thuthni mondo thuolo gi oyudi. Sama imiyowa breakdown mar nini ago kwano ni mana mapiyo piyo. Aya kao ji 314 agole thuolo mantiere maderom 46,000. Ayudo ni komi ji 46,000 gi tich kileo madhi dong' en 268. Mano ma onge tich. Koro we wakungo wach ni wakungo watim romo gi ji 268 gi mondo wawach mantie wanyisgi kaka piny tek. To wadwa ng'iyo gini kileo kaka TSC osebedo ka ndiko ji. Ing'eni lero kosebedo nikech iyudo kileo kitimo nonro ni. Tidhi yudo ka nitiere ng'ama notieko sikul ma bende pok obudho ahinya. An gi ranyisi mar ng'at moro mang'eyo to yudo tich. Tiyudo ka nitiere ng'ato be mayuak wacho ni ose apply gini kuom thuolo madirom kata higni madhi 10 to pok oyudo. Ok ang'eyo ni TSC nyaka gie sani nikech wang'e ni piny Kenya kaendi be nitiere weche moko ma ok wanya wacho to be ok wanya panda ahinya. Nitiere kaka ng'ami ng'eyo gimong'eyo ng'ato wach makamano. To sama koro gilando maendi ing'eni already gisenego chuny joma samoro paro ni yawa to ng'among'eya ka TSC. Aparo ni gima nyaka watim nyaka gie sani ka piny Kenya dwaro mondo mi wadhi maber en mondo mi waloka systems magwa. Wechego mag thieth pacho kaendi, wechego mag somo kaber to mage monego piny Kenya mi pek ahinya chiwo tije nikech sani okel lai manyien mar CBC. Apani lai manyien kabiro kata mar thieth mobiro manyien, lai moro amora manyien kabiro to nego beni giketo thuolo mag tije ni kobiro to ne gimomego wadhi profit mokwongo ni to dhi yawo thuolo marom nade mag tije. Kane CBC obiro to gimonego giket mokwongo ni to nodhi yawo thuolo marom nade mag tije. Tiyudo ka nyaka sani lai manyien iketo thuolo mag tich emilal nikech sani koro kobiro to idhi ket lai manyien kata mag thieth mondo mi obed e lony manyasani. Tije mang'eny lal, joma ng'eny lalo tije kar mondo ket nikech sani nyaka gie sani ero koro gilando vacancies to dag giketo category nono giwach ni yawo wadhi employ ji 46,000 lakini mosebedo oko kuom thuolo madirom higni 1 nyaka higni 6. Koro kapok ibedo kata iwacho ni mosebedo oko kuom higni 6 nyaka higni 7 kata higni 8. Koro ing'ang'e maber ni jomidhi mi first priority kata midhi mi thuologo mokwongo gin joma notieko sikul to osebedo oko kuom thuolo madirom higni 7 kata higni 8. Koro ne dhi kelo yot e wechego mag timo application kata mag timo oro kwayo. To maka giketa keta ni oruru kwayo thuolo nitiere. Tiyudo ka ji moro kwayo kende ji maromo 314. Thuolo midhi miji gin thuolo mar 46,000 kende. Koro an gima dak kwa ni samoro amora ma gilando tije giwach ni wadwa ndiko ji tije lakini wadwa ndiko ji mosebedo oko kuom thuolo madirom higni 7 nyaka higni 8. Koro ing'ang'e maber ni thuolo molandegi to gin jok man gi experience mag higni 8 kadhi mbele. We wawenegi. Ichak ilando wach ni ndalo cha ne wa apply jomosebedo oko kuom higni 8. Koro sani waduoke piny jomosebedo oko kuom higni 4 kaduogo chien. Eka ginyalo konye gini. Konywande kamano to pod tek.
konyore kalure kod chenro ma ochiw kar kae kod TSC debe ni thuolo mag tijegi pod githoth ahinya, jopuonje mathoth ahinya oro kwayo to pod gin gi geno ni chieng' moro ne giyudi mago jopuonj madhi bedo kachako tich ayanga e dweno mokwongo higa manyien ma dweno ma Januari higa manyien, ka giwacho ni sani nosemigi thuolo mano mar chwalo ng'ur ma gintiere godo e log tich mago mag TSC kachakre kod sub county county mari ka ng'ur nobedo mamalo ahinya otere nyaka ka TSC log tich mar TSC maduong' ma Nairobi ka gidhi loso komiti moro madhi bedo gi thuolo mar winjo ng'ur ma kama mondo mi kantie gimoro moro manago timre makare bende mondo mi gine kaka gibiro godo achiel kachiel nyakoro mogo jwang' bathe ka ntiere iwacho ni sani en mana fighting malo ka ntie picha ntiere picha malo kae mano mar Kiama adano aranga ne mae kachiel koda ka sigana machielo cha mar Haiti no ang'wanene kar kae kama ntie to mae kama adano warangi mar Vice Chancellor mano riembe tich mano sacked mano Professor Stephen Kiama owacho ni sani odhi kedo nyaka dakika mogik mano kama ntiere kar ka Bochna will fight to the bitter end mano kaka osingo kaluwore kod golo mar apis nitie jood bura bende madane odog e apis kendo dhi nyime kod tich. Ing'eyo asetemo kaluwo historia mag vice chancellors mag universities mopogore opogore mana kinyalo paro gima bende notimore e mbalarianyno ma Moi, gima notimne kansela Airo. Ok ang'eyo ni interest mane ma piny owacho ni gagodo e tend mbalariany mopogore opogore gi. Tido ka nyaka gie sani wang'eyo gima Stephen Kiama osebedo katimo e mbalariany ma university mano ma mbalarianyno ma Nairobi. To bende waneno gima ne Airo timo e mbalarianyno mano ma Moi. Kanogole tino ka nyaka sani nyaka mbalariany ma Moi nolor kol tendre gi ng'ikni e wechego mag telo. Kano dhi e mbalarianyno mano ma Daystar ineno gima osebedo kotimo kuno. Ok ang'eyo ni interest mane kata ang'o ma osebed kilaro e tok katen ahinya to e telo kata management mag mbalariany mopogore opogore gi. To nyaka gie sani iyudo ka koro Kiama wacho ni en oyie rakore gi wach ni nyaka daka mogik. Weche bende jood bura bende ni kanyo wacho ni kawe mondo duoke. Jomoko bende okosir paro makamano. Apani gikieki nyaka gie sani lweny ma gore ni ng'enyne orochoga mana management mano mag mbalariany mopogore opogore kendo ng'iko wechego mag telo makare. Kiyudo ka sama lweny nitiere gik mang'eny ochung' weche ma bende transition kata kitimo ng'eni ng'ama oriembe tich kata mogol koko yie mondo mi owe tich mayor kata mondo mi transition cha timre smoothly. Iyudo ka documentation mang'eny onge, ler malong'o kaka tijeno tigo, omenda bende onge. Koro gigi at the end of the day duogo cripple mana tije ma general mag university. Apani nyaka gie sani onego miya thuolo mondo mi embo lere malong'o ai bang'e ng'i kaka inyalo los gini mondo kik university ma Nairobi bende dhi e okang' ma koro mano ma Moi ochope kotenore koda ywaruok mag talo. Erokamano ahinya. Watarengo ng'wech ahinya Jowi Raymond kae mondo ang'ane iti mar adek mae kama sigana nitiere mano mar obila monego bed ni oro e piny Haiti. Nitie paro mano mar tero SWAT team mago mag joma mine lilo mago apisas ko mano kama gintiere mano mar obila gi kama idwa ni gidhi Haiti. Iwacho ni kama gintiere en kama oganda jo Kenya geno ni oganda jo Kenya obila marom nade monego bed ni oro kendo dhi e pinyno mano mar Haiti. Nyaka sani marom 396 osetere e pinyno kendo sani gidhi nyime kanyo ka gi medo rakore kod joma undugo mantiere e pinyno mar Haiti kotenegi kanyo kod riwruok mar piny mangima UN kind pinje mamoko. Wang'eyo ni obila ma Kenya ni e piny Haiti to nyaka gie sani Cleo ok ang'eyo ni to ler igologa machala nikech pok wayudo ler malong'o ne gidhi nang'o gisechopo kanye wechego mag arita kwe ma gisetimo capture infrastructures marom nade osiptende ngima gidhi nade health status updates mag ngima gi adi manoyudo hinyruok adi maber man maber giduogo karang'o be imiyo gi thuolo mar tudruok gi family gi nyaka ne gidhi wechegi oketa keta mamiri
ok wawinjgi malong'o, bende ok wang'e tiendgi malong'o. Apani nyaka gie sani kidwa med mamoko mamine, to nyiswa ni to ang'o miyo koro itero mamine, to mitero SWAT ni gin gi lony mane maingo obilago mago mag APs manoter mokwongo, kata Kenya Police manoter mokwongo. Nikech kitero SWAT to ma iwach ni special gin mago jomamiyo. Apani gima onego bed ni oketne ler ni to koro mitero mamiyo ni itero gi nikech gin gi lony, koso itero gi nikech wechego mag rakruok e piny Haiti no osedok chien kata osebedo contained, mondo mi koro wamed jogo. Nikech kok oket ler malong'o to ipani nyaka gie sani pok wayudo ler malong'o kaka ne gidhi progress gi kaachiel koda updates mapile ka pile, mondo wabed gi ler ni obila watimo maber e piny Haiti. Koro mo joma nitie kar kanyo e ite mar 10 ka ngisomo ngina angirang sigana mano mar Paul Mackenzie mabende yangore kar kan jotim nonro mano ite mar 10 kama wacho kar kanyo ni jotim nonro noyango ni notemo dino mago buche mago mane oike jogo mano wito ngimagi kanyo e alwora ma Shakahola, mano bura madhi nyime Mombasa. Kaka machielo nitie jal mano nego maodonjne gi nek mano mar minode mano higa mar 2018 e ite mar 11 ng'ani nyinge Moses Dola netimne kanyo interview e kinde mokalo higa mar 2022 picha noket kar kanyo, nomiye twech mar higni 10 kendo notemo mondo mi oduokne higni go piny. Kata kamano do odagi weche machalo kamago miye pek ite mar 11 ka weche mamoko mantiere kar kanyo koro mo jwang'ina mondo mi aranga machinglo mantiere ite mar 15 mano ka gintiere kar kanyo masikana ma koni angin thuolo mar nene. Iwacho ni sani katiba ntiere e test to chalo litmus test kama ntiere kar ka isoe test tube moko se barore moko se wuok ni oko gacha chalo gima ne test od bura cho ntiere kar ka. Adani med na wachni gi wach mari mogi ka ginyalo mulo na chenro mamoko mijo kanyo e ite moko ma The Standard giwacho kar kanyo ni more Adani like deals on the way. Gidhi chalo nade wach mari mogi kimedo gi magi machingolo ni ne samoro ng'ama nene gi dala litmus test magi moko kuom glese moko mane watiyo godo skunde kata mitiyo go e laboratory mondo tem go kwiri ing'iyane ka bonyalo loko rangi kata ka bende onyalo wang'o nanga kata ka bende onyalo loko machunga. Koro glese gi gin iketo gi e kwiri titemo gi mondo ging'iyane ka bende koket gimoro. Koro apani kaendi gima jogi temo wacho ni okaw pend chik manoloki manyien masani tayo piny Kenya manoloki higa 2010 chike manyien koro iketo mondo mi teme nikech kwiri mane iye kaendi en maratong' mano manyiso rangi mar sirikal manie telo sani UDA. Koro isoyo chik manyien cha to koloko rangi nikech ochako donjo to rido sechako lokore marateng'. Koro ineno ka samoro rangi maratong' lokore marateng', gima rateng' ing'eyo en gima mudho, tineno ka badhe kanyo en od bura. Koro gini dhi teme od bura ratong' lokore rateng' mano nyiso mudho, gik moko tore piny kanyo endo. Erokamano ahinya jowire mondo mane madano kelwa e giko ogema bende moko kolokore ga marateng' wacho ni kolokore blue black tiende nang'o starch present query is present koro moga jwang' mane makelowa e giko. Yud gazet momori siling 60 Kenya ka mondo mi yudane thuolo mar some wang'iyane matut kotenore koda gigi duto. Aduogo kod welo koro kik idhi mabor ka dipo ni mako remote mari kawa tikane mabor kapod in kod Ramogi TV ni mar aduogo kod twak e chal mar piny Kenya to rango gik mopogore opogore nyako Ramogi jwang' ni mar kawuono en moro marani mar an gi jogo mabende obete komitino mano mar thieth mano e od bura mamalo weche mag thieth bende ang' mamula ne kawuono te weche mag SHA, SHIF, NHIF ji pod dhi osuptende to pod kwamo jod bura to dawach ni odich gi golo Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya debe ni kanya kama wachomo koso beto machal nade kato bang'e ngikono kotenore kod twak ma igeno dhi bedo odiochieng' makiny en twak mane magintiere maling'ling' mane magintiere godo koso pok okongi. An kae kod jaod bura maseme mano Daktari James Nyikal kachiel koda ka jaod bura mandhiwa Martin Peters Owino Ward Chief entiere kar ka donjo kod isa achiel sani gi dakika mabiro mbele ka nyaka rom saa 2:30 okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor, aduogo kae kod twak e chal mar piny Kenya e chenro mar Upendo.